Nyakwa Ramogi jwang machiegni TWAK marwa okinyi makawuono mataye TWAK nyinga Joyce Oduor. Nyakwa Ramogi jwang okinyi makawuono wadwa TWAK otudore kod Tego Somo e TVET. Magi duto timore kaluwore ni duol mabende ochung'ne keto jopuonjre e mbalariany mopogore opogore kata KUPSA. Nyaka sani koro noseyawo portal kata mbui mar ayanga mar mondo mi jopuonjre manotimo penj mar KCSE higa mokalo oyud thuolo makende mar yiero kosa mopogore opogore magidhi timo. To ken mano kende, nyaka jopuonjre manotimo penj margi e kind higa mar 2000 nyaka 2022 bende ochunegi thuolo mar mondo mi giyier courses maginyalo dhi timo ahinya to e kuonde tiegruok mag TVET kaachiel kod kuonde tiegruok mag jopuonj TTC kod KMTC. Mago duto jopuonjre manotimo penj e kind higa mar 2000 nyaka 2022 nyalo yudo thuolo mar ndikre mar mondo mi gidhi gitim courses kanyo. Kata kamano, ere kaka inyalo jiw nyithindo kata jopuonjre mar mondo mi oyiera courses magidhi timo e kuonde tiegruok mag TVET? Kabendi wacho ni kuonde tiegruok mag TVET en kuonde ma ipuonjo ji tije lwedo. To gin tije lwedo kaka mage maponono nyalo keto gi ong'ala manyime mar yudo tich mapiyo kendo tich mabeyo tok ka gisetiego kata gisetieko tiegruok margi. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kae kod wendo Erick Wasonga. Erick Wasonga en jata chenro kata admin mano mar kar tiegruok mar KCT bade ma Isili. Machiegna hinya Erick, okinyi makawuono ichio nade kendo yaore? Achio maber Joyce, yaore ahinya. Happy Valentine's. An no ka irwako tai kanyo makwar. Nimetesa. Nimetesa tu kidogo. Itimo maber ahinya. Erokamano, nyinga Erick Wasonga. Awuok e college mar Technical and Vocational Training Institute miluongo ni Kenya Christian Industrial Training Institute. Wadil ga gi courses mag technical and vocational training ma nyithindo ma ok oyudo thuolo mar donje mbalariany direct nyalo donje. Erokamano ahinya. Iwacho kanyo makare ahinya, nyithindo moko yudo thuolo mar donjo e mbalariany direct nyalo dhi e kuonde tiegruok mag TVET. Ibonyiso ni gin nyithindo kaka magi. Nyakwa Ramogi jwang in bende kamoro amora ma ineno okinyi makawuono inyalo chwalo penjo paro mora mora kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda achiel kachiel Joyce Oduor X ibiro yuda @JoyceOduor_. Nyithindo mage ma qualify dhi e kar tiegruok mag TVET nikech wang'e ni nitiere kwan jopuonjre mathoth ahinya mano yudo C+ and above ma ochwal negi thuolo mar dhi e mbalariany. Wang'e ni wantiere kod TVET institutions e pacho kae madirom 226. Gin nyithindo mage ma koro nyalo dhi kata nyalo ndikore mar mondo mi odhi tim courses mopogore opogore kuonde mag TVET? Erokamano, kaluwore gi duoko manowuok higa mokalo, ne wan gi nyithindo 800 gi wiye manotimo KCSE. To iyudo ka 200,000 kende mane nyalo donje mbalariany. En 201,100 gi wiye kanyo. Koro manyo wewa gi nyithindo 600,000 above 690. To gi nyithindo makoro dhi donjo e kategori okoso kidienje mopogore opogore mag technical and vocational trainings, kaka diploma, nitie jok madhi timo craft certificate, nitie jok manyalo donjo artisan. Diploma gin jok ma oyudo C+ nyaka C- nyaka C+. Mago jok manyalo donjo diploma direct, to gin mana ji 200,000 bende. Wan gi nyithindo moyudo D+ nyaka D+ be above 280. Alafu wan gi nyithindo moyudo D- nyaka E. Koro gin be gin nyithindo 214. Koro ng'ama oyudo C+ nyaka C- gi C+, mano nyaka ng'at madonjo e diploma trainings. Ng'at moyudo D+, D+ nyaka D+, mago jok madonjo craft certificate courses. Koro maybe ka gitieko certificate ginyalo donjo diploma to ginyalo dhi mbele ka gidhi nyaka e mbalariany. Koro nitie jok machako artisan. Artisan en nyathi moyudo D- gi E. To magi be jok ma jonyuol kata ma the society wacho ga ni wuod ng'ane nogore piny oyudo mana E kata oyudo mana D-.
ka nyathi nyar ng'ane nogore mapiny noyudo ma D minus, magi nyithindo manyalo timo courses miluongo ni artisan courses. Artisan courses go gin courses kaka mage mar mondo mi nyithindo maponono fole category no nyalo ng'eyo ahinya gi sani ma koro oyaw KUPS ginyalo ng'eyo ni kadhi kacha to magi artisan courses manyalo ndikora mar mondo mi adhi tim e kuonde tiegruok mag TVET. No, artisan courses wakwonga wach ni artisan en ang'o. Artisan en gima chalo kaka bridging. Nikech oka qualify donje certificate direct, chuno ni nyaka chake kiwango moro for 1 year mondo kore ka donje certificate for 2 years. Koro gin courses mana kaka gina TVET kae kata gama nie diploma kata ngani certificate direct kata ngani gama chao gi artisan kata yero mani chako kata mana gi the engineering courses, yero ni timo kata mana the health sector, yero ni timo kata mana ICT. Nitie courses mang'eny minyalo chako with a bridging ma nyalo konyi mondo donje e certificate kama ja D+ ja D plain no donjo go cha direct cha mondo okonyi dhi mbele. Iwacho kanyo makaranya koro ber ka gichako gi bridging mondi eka koro ene moyiero course modwa timo. Ene moyiero course modwa timo nikech iyudo ka to course ma otimo mano mar artisan ni nyaka obed related kod mano ma ponono dwa dhi timo e diploma. Exactly. Dingi ni koro move from down to up. Koro ma koro bottom up. Mai koro bottom up mara dier. Magi koro bottom up e weche mag somo. Mai bottom up mara dier e weche mag somo. To kendo ji mang'eny mosechako from bottom up. Iyudo kata mana Kenya kae koko luongo kata nying kata ma jotelo mane Kenya kae. Nitie jotelo ma ochako gi artisan bridging completely. To odhi otimo certificate, to odhi otimo kata mana diploma mare, ng'ato timo nyaka degree mare. Nitie kata mang'eny mochako from certificate modhi nyaka sani koro timo masters mage. Koro en mani penj kosewuok otimore osatimore. Samoro nyathino otimo penj nobedo matuo. Nyathini dhi victimize. Samoro nyathini penj no kodhine maber chieng'no. Odhi oyudo samoro duoko wuok to marking kaka ino ka jonyuol nicha complain ka nyithino nicha complain ni anto baba ma to ok marks mara. Ineno an owuon an gi nyathi manjo timo penj to marks manoyudo grade manoyudo owacho ni ok mare. En mar ng'a? Ponono ni chuogne. Ochuogne samoro non penj ne marach. To ma nyathi kanyo timo ga penj tido kan averagely C+, B minus, C plain no oscillate e kinde kanyo. Koro mago gik matimore ga. Koro kopuno timore ni marach ni ok iyudo kata mana grade mar certificate direct kata ok iyudo grade mar diploma direct to nyichi expect ne kanye minyalo donje. Chaka gi piny tidhi malo. Ana encourage jonyuol wawe discourage nyithindo. Duoko ma nyathi oseyudo no mane mare. Wabedu mapiny to wawuo kodgi mane miluongo ni guidance and counseling. Ka ok inyal wuoyo gi nyathini kata samoro nyathini noga ni Kenya ahinya in e simba mane ot to luong ne ng'at mong'eyo kata mana weche mag career guidance mondo wuo kode mondo miye advice ong'ise ni nyathiwa obedo kama tim kama to pod lek maricha biro bedo kaka ni dwaro. Ato artisan courses gi kitimi wacho ni onego beni timatima e higa achiel kende kosepono nitiere mago mitimo e buo higa achiel mar mondo mi jogo maneno waka uno bendo bed kod ng'eyo pono nitiere ng'at ma odwano chak gi piny mana kaka iwacho ni en bottom up e weche mag somo. Ichako gi piny ka koro idhi malo itime kum thuolo maromo nade. Artisan courses gin ga 1 year emo miluongo ni bridging. Omi mijingo mondo ichak understand ni course ma dhi timo ni scope mare chal nade. Koro ibedo gi idea ni kadhi timo course ni to asachako gi piny to en ga higa achiel. Artisan courses certificates ng'eny gi dhi higa 2, diplomas ng'eny gi dhi higa 3. Tiyudo ka nyathi motimo certificate for example modonjo direct koro adhi timo diploma koro ok otim higa 3 koro timo higni 2 nikech osetimo certificate for 1 year for 2 years. Atukore kinde ma magi duto timore wacho ni mago ma ponono no yudo grade mar D nyaka E gine magi nyalo chako kod artisan courses. Wantiere kod nyithindo go ma ponono ne yudo wachak kod grade mamalo mano C minus nyaka D plain mama onego bed ni dhi koro nyalo ndikore mar mondo mi odhi e kuonde mag TVET 226 montiere gode pacho kae. Ponono gin courses kaka mage minyalo ng'ado ne gi rieko mar mondo mi gikete maino margi sani. Kalore ni sani adira Erick ng'ato ka dhi kar tiegruok kacha entiere kod gombo ni kosetieko course mare obed kata mano
mano mar higni 2 motimo, bed kata diploma mar higni 2 kata certificate, kotimo to otieke piyo oyud tich, kaluwore ni nyaka sani wang'e ni piny tek. Gin courses kaka mage ma ponono kuonde tiegruok nitiere godo mabeyo manyalo miyo ji bedo marketable ahinya? Courses nitie maber, Joyce, to mokwongo wakwongo ang'e ni kapok nyathi odhi e course maber modwaro, ang'ama nyalo dhiro ng'ato mondo odhi otim a particular course. Nikech e ndalo man wadongo noonge gi jok mane miyowa pieces of advice ni mae kama piny sani ochimo. Iyudo ka TVET okonyo nikech TVET gap nitie gimiluongo ni skills gap in the job market. Skills gap en mismatch mane kind course ma ng'ato dwa timo gi course mane market ma ng'ato nyalo yudo go tich mapiyo. Aya, koro kwasaye kanyo, koro wang'iyo niya, in idwa timo course ma kama donge. Aya, interest mara, passion mara en ang'o? Mar ariyo, availability mar mondo ayud tich mayot, nikech TVET obiro mondo ji otim courses mag lwedo sana. And TVET, kadok chien matin, TVET gin ga technical gi vocational, kore ka education training donje. Technical part of it en skills ma ibede class to japuonj puonjo theoretically, for example, ng'at motimo HR, ng'at motimo accounting, ng'at motimo business courses kaka finance, ng'at motimo kata mana software engineering, e computer kae, mago pod ma technical nikech gin jok ma gineno mana gitiyo mag lwetgi to giwinje class. Then nitie jok ma koro timo vocational part of it. Vocational part of it gi jok ma koro timo tich mar lwedo. Koro tich mar lwedo kae wan gi tije kaka mag stima, electrical engineering. Kenya ka sani dhano gedo ka ywech. Mar ariyo, nyicho winjo ka nitie wach mar affordable ma chikelo kani. Kupo ni mago be gik manyalo timore, electricians pod idwar mang'eny. Aya, nitie jok matimo courses mag plumbing, nitie jok matimo courses mag mechanics, nitie jok matimo courses kata mag hospitality, mag tedo, ma hotels madongo e Kenya kae, nikech tourism is a major boost in Kenya. Mago courses mantie ma ng'ato pod nyalo kwano. Koro kichako idhi kata mana manufacturing industries, courses mag welding, courses moko mathindo ma ji ochayo kaka welders loso pesa pap ka maratari. Koro mago courses ma ka nyathi dwaro tich mar lwedo, tich ma ok bi chande, en self-employed, to mago tije ma pod ng'ato nyalo timo. Wan kata mana agriculture industry, natural resources, forestry, mago courses mopondo to pod nigi market e Kenya kae. Wan kata magi animal health or animal husbandry. Ji adi ma paroga courses machalo kamano. Gin courses moko mabe yudo ka pod opondo ne ji. Kata mana health sector inya yudo ka ng'ato timo kata ma nursing, medical assistants, pharmacist, mago pod mana technical courses ma pod idwaro e market. Koro luwore gi interest mar nyathi kwanza ma wacho niya, an kana dongo nagombo bedo gi ng'ama chalo kamae. To ayudo thuolo mar dhi somo course ma nja dwaro no, be anyalo pasugo. Koro en mana guidance, en mana miyo nyathi yo ni tim kama tidhi chopo lek mare. To Erick, kinde mathoth wang'eni kata ka jopuonjre yiero courses mar mondo mi gidhi gitim e mbalariany, ing'iyo ga gino ma iwacho ni en ponono en cut off point ma ng'ato ng'iyo, kata cluster points ma nitiere godo mar ponono course ka course, nikech yudo ni course ka course nitiere kod cluster point ma ponono kokichopo to kinyal timo course ma kamano. Kwang'iyo kuonde tiegruok mag TVET, bende gintiere kod mago, to ponono ng'ato kata ka dwa timo course wachiw ranyisi ni mar gedo, ing'iyo subjects manotimo, niero ni timo subjects ma kama ponono kwano, Kiingereza, Kiswahili, timo chemistry, kose TVET timo nang'o e kinde ma koro imiyo nyathi course modwaro. Bende nitiere cut off point mi ing'iyo kositimo nang'o kapok okaw nyithindo? Luwore gi basafwenye ni luwore gi some of the colleges. Alafu luwore gi portal mar KUPS. Portal mar KUPS in most colleges biro limit. But iyudo ka course ma nyathi dwa timo, kaka nyoro for example, nitie janyuol mane gochona ni nyathi ne dwa timo building construction, nyathi mane gi B-.
Koro kano gocho na nyoro to nyathini nokoyudo physics grade manodwaro. Ineno. To options nitiega either ka en building construction kaka mano for example nitie gimiluongo ni subject cluster. Subject cluster en languages en achiel kuom languages. Mathematics en compulsory nyaka ibed gi C+ and above. Nikech most of the engineering courses yudo ka gin gi kwano mang'eny. Koro ka nyathi is weak e kwano to iyudo ka subject clustering kaka mathematics or the sciences nyalo limite. But some of the technical courses ng'iyo the average grade. Then kisabedo gi average grade, for example iyudo C- or C plain already kaka NEC as long as ni itimo NEC to that is the cut-off point ma in go mar donje diploma, they don't have a problem with that. As long as niya you have the interest, alafu grade miyudo ka ogin grade moko manyalo duoke piny. Ok nyalo dhi timo electrical engineering to a diploma in gi C- to iyudo kata ka kwano kata mana physics iyudo kata mana E. Koro nitie gik moko ma wan be koro wang'eyo. I advise ng'ato ni enyewe ubepata iyudo C- for a diploma course, but ka koro wadwa ng'iyo grade ma koro iyudo ni e kwano kata physics to nyalo chandi. Koro mane gima timorega. Gimbene koro ponono nitiere courses moko ma nyaka ng'i koro particular subjects ma nyathi dwaro. Exactly. Ene sani oyawo portal mar KUPS. KUPS konyo nikech olimiti ong'isi niya idwaro ma to kaluwore gi kaka ni perform e form 4 grades yudo ni koro ok inyal donjo nikech subject ni ok inyal qualify. Koro mano is also a determinant factor a KUPS selection mar courses ma nyathi dhi timo. Ato bing'eni wanyalo yudo ni nitiere jomoko ma ponono en okia ni otim course mane. Onyalo wacho cha ni an kalore ni ponono afole category mar C- kadhi nyaka e grade mogik mar E. Adhi aluora e course mora manyalo timo. Bende en gino makare ahinya mar ng'ato dhi to luore e course mora. Wawach kata ni koro wach ni koro adhi kata hospitality kacha, adhi kata weche mag tweng'o, adhi kata weche mag wanyalo wacho ni kata weche mag tourism gi. Bende en gima kare ahinya kose ber ka ng'ato nono ni kata kada dhi e mae subject ni natime maber kose oyo nikech gi kaluore kod subjects mane timo e form 4 moko kuom gi podi nyalo romo godo e kuonde mag tiegruok. Ka nyathi dwa yiero course e piny masani ber ka nyathi manyo an advisor mondo omiye lead ni ok itho chikore achike course tikia ni ya course ni udhi teri kanye. Koro ok en gima ber mondo ng'ato wachacha ni an ada chikora course ma kamae to oonge gi basic knowledge or basic idea ni course ni katime odhi lwar ang'o. Course ni katime be adhi yudo lek mara manadwaro cha. Koro en gima kare mondo ji oyud jok matimo career guidance. For example, sorry to say, ino kaka college mantie mar KCT ma Insilini wan gi a very strong career guidance department. The same applies nyathi madwa dhi e college mora mora okungo identify ni to college ni bintie department mar career guidance and counseling so that asaneno nyithindo for example kata mane klasa asaneno nyathi ma obiro gi grade to kogik in between tinno ka interest mare kare ne ok ne ka odonjo ochako socialize gi nyithindo wetene gichako go mbaka iyiero course ma ok ber course ni maber yudo ka that's giving up in between the career path mere discourage nyathi kendo chako duoke piny ochako dhi omo from osadhi kata ma for 1 year ochako dhi omo from another year wacho ni Mr. Erick course mana datimo aneno ka ne ok en ma abedo piny aparo koro ka that afterthought ok en ga gima ber kuom nyithindo. If you want to make decision, decide from the word go. As a student, decide from the word go. Consult. Seche mi consult ni idhi bedo gi paro maliw, paro malach. E course ma dhi timo ni
odhi chopo koda kanye. Koro it is good to decide, to consult before you make a decision. Anyaka sani wang'eyo ni kuonde tiegruok mag TVET ema sani wanyalo wacho ni gone gi debe ahinya mar mondo mi nyithindo odhi e kuonde tiegruok mag TVET gipuonjre tije lwedo, nikech wacho ni nyaka sani koro hands-on skills ponono onge mang'eny e pacho kae mar mondo mi koro ijiwo nyithindo odhi e kuonde tiegruok mag TVET. Nyaka sani wanyalo wacho ni ponono kuonde mag tiegruok mag TVET giketo chenro mag gi e lai eyo machalo nade mar mondo mi gi meet demands mantiere ground, nikech wang'eni kisewuok kacha ok ibi bedo japuonjre ngimani duto. Kisewuok kacha tibiro bedo kiwuok oko, koro i face the real life, idhi koro industry. Ponono ere kaka TVET align their needs mar mondo mi obed mago machala kod industries manitiere pacho kae, mondo ponono kinde mabiro mbele kikwayo ni ponono onge kata joma nyalo gedonwa e pacho kae. Needs magi watimoga gimiluongo ni market research. Market research wang'iyo ni in the evolving world, kaka piny medo ru pile ka pile, ru piny moneno malo kani, kaka piny medo ru pile ka pile, ang'o mabedo manyien e market. Mar ariyo, TVET colleges mang'eny kaka our college wanegi puonj ma kosetieko nyithindo titero negie internship kata mana attachments. Wane wamanyo attachments kata ma internship. Through these attachments and internships, yudo ka ni opportunities kuonde mwatere nyithindogo onego beni imanyo ne ikwayo negi kata ma tije kata ubedo gi database. A technical college maber korma TVET college maber onego beno bedo gi database mag nyithindo magi produce to gitere attachment, to gitere internship, and then gichako manyonegi opportunities. Nikech mano mikoro bedo kar network. Colleges should have network for their students. Mondo ka nyathi osetieko penj, to kik owach niya, anyocha atimo course makamae, koro pod amanyo tich. Koro mano is one of the things ma the technical colleges onego align to make sure ni nyathi moro amora mokale lwetgi ging'eyo niya nyathini odhi kanye, nyathini dhi timo ang'o, be oyudo kony moro. To ka ok oyudo kony moro to otieko kata ma certificate, onyalo dhi timo diploma nang'o. To ka otieko diploma, ka en gi nyalo, dong' nyocha gombo dhi e mbalariany, pod onyalo dhi e mbalariany nang'o. Nyathi motimo diploma mana kaka nanyisi, otim diploma higni 2, kodhi e mbalariany inyal timne kata mana subjects. Nitiko subjects makoro ing'adone, unit ni nisatime diploma, unit ni nisatime diploma, unit ni koro ka ng'ano timo diploma higni 2, to ng'at manjo odhi e university director odhi e university higni 4, koro ja higni 2 ni otimo higni 2, kodhi e university ing'adone units moko otimo higni 3. Koro en mana 1 year extra. Yudo ka pod meet the need manyicho dwaro cha. You understand? Koro mago gik ma alignment monego beni colleges keto maber na nyithindo. Ato isiche ma aponono ung'iyo market needs. Ung'iyo market needs e pacho kae kende kose nyaka pinje maoko. Mar mondo mi ponono oyawo thuolo malach mar jogo modhi kuonde tiegruok mag TVET. Mar mondo mi ponono kik gibeda beda kumoro achiel kende, to bende gibed kod thuolo mar yaro badgi nyaka ponono kata tiyo e pinje maoko. It is important ni uyar badu e pinje maoko. Nikech employment e Kenya kae mana kaka imbi understand rate of unemployment pod ni malo. Koro seche motimo market research wang'iyo namba 1 ni rapid labor market chal nade e Kenya ka. Rapid labor market en yudruok mar tich mayot chal nade e Kenya ka. Mar ariyo, the evolving skills mage manyalo konyo motuch manyien nikech piny ka change kamoro ang'ora pile ka pile. Koro nyithindo mosomo kata mana Kenya kae, it is important ni nitiere ga tije miyawoga e portals mopogore opogore kata mana oko. Iyudo ka ndalo moko ka sirikal nokelo wach mar tero nyithindo motimo artisan courses e pinje maoko. For example, UAE countries. Koro wayawo market marwa, to kaka wan gi database mag companies maoko madwaro nyithindo from Kenya kae. Koro wadwa ng'iyo ni this month companies kama no lendo gidwaro skilled artisans, or gidwaro nyithindo motimo kata mana nita. By the nita is also another way to go. Nite nyithindo ma samoro somo no bare gi dasi gadieri. To kitere theory mar nek gine gie,
kata mana sida gine to dhi chande. Nyithindo gi ginyalo timo NITA gin test courses makawoga 6 months, grade 3, grade 2, grade 1. Grade 3, grade 2, grade 1 gin courses ma sirikal otamboa sana nikech nyathi motamore ma somo tamo kata ma jaklas 8 mane ok odhi e high school cha to somo notame, onyalo dhi timo courses mag hands-on skills nikech NITA en 80% practical, 20% theory. Koro 20% gi gin gik moko ma, for example, kani timo course mar mechanics, inyal penje ni ang'o miologa oil, ang'o mimedoga pi. Koro kik ja klas 8 mano gima nyalo tami nikech inyalo kama magajo nikech ging'e ni timo NITA. To 80% cha is what counts because gidwa ni mondo gigol jok ma are very efficient in practical hands-on skills training. Kamano. Ato nyaka sani wang'eni kata kwa ng'iyo mbalariany mabende wantiere godo e pacho kae. Kinde duto iwacho ga ni mbalariany ka mbalariany nitiere ponono mbalariany moko ma ng'ato kata kada dhi timo medicine to bro wacho ni we adhi atime e mbalariany ma kamae. Jomoko wacho ni kadwa timo kata course mar journalism we adhi atime e mbalariany ma kamae. Kwa ng'iyo TVET 226 mwantiere godo e pacho kae. Ponono nitiere TVET ma ng'ato ko wacho ni adwa timo kata tijno mar gedo we adhi e TVET ma kamae. Be gisechope kiwango ma kamae kose TVET duto timo mana courses machal. Kata kamano kapok iduoko na penjo makamano, adwa ni wakaw yueyo mokwongo mondi, wamodho mana pi matin mondi nyako Ramogi Ajwang', waduogo wadhi mbele kod TWAK, kik idhi mabor. Jichukulie 30 days third-party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third-party motor vehicle insurance valid for 30 days pap. Ni thao tu. Ka osiep motegno kod johort moherore ritore. Nyako cha, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Mia nengi manyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Imaruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako cha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Always missing. TWAK gi jothumbe nyakoro mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakora magajwang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Vike wokich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gida kapaga beach nyaka sapaga rio warom. Ikrini wuoth makende
mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Tira gamuna medalau hasei kurama hane dalau mutasei kur era nungina nenie era nungina nenie tutizana na mama Machiegni kendo nyakora muge jong wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod tego somo e kuonde tiegruok mag TVET. Kama bende kinde mathoth jiwo ji mar mondo mi odhi e kuonde tiegruok mag TVET gitim tije lwedo manyalo konyo gi e ng'eyo skills mag lwedo mondo gindikre tich gi gin kata giyud tije mapiyo piyo. Mane momiyo kaponono ni ekitudri kodwa gi sani antiere kae kod Erick Wasonga. Erick Wasonga en jata chenro mano mar kar tiegruok ma KCT bade ma Isili. Podwa dhi mbele koda goyo mbaka ka wamedo jiwo jopuonjre kuonde tiegruok mag TVET mopogore opogore ma ginyalo dhiye mar mondo mi gitim course ma nyalo morogi kendo nyalo miyo gibedo kod skills mag lwedo kaka dwarore yo makare. Kapok no wadhi e yueyo kacha Erick na penji ni ponono kuonde tiegruok mag TVET bende nitiere mago ma ong'ere ne course ma ng'ato kowacho ni ponono ka dwaro kata timo course mar tweng'o tang'eni ka chomo KCT kacha tabro bedo ka yudo ka abedo jatweng'o marauma kendo mong'eyo tich e yo makare. Ponono kata ka dwaro bedo adwaro gedo anyalo dhi kata Kisumu kacha mano Kisumu Polytechnic tatimo course makamano. TVET bende osechope kiwango makamano mana kaka mag mbalariany montiere gode pachoka. Mano erokamano kuom penjono. Nitie specific TVET colleges ma specialize in specific courses. For example, jok ma kaka Kibit en hapa ni Kenya Building Institute. Koro jok madwaro construction industry Kibit ni kodgi. Nitie jok madwaro specific courses mana kaka nang'isi, jok madwaro courses mag AWS kata mana heavy commercial machines gear. Nitie specific colleges ma major. Koro mana kaka achaka ng'isi ni iyudo ka ng'ato dwa timo kata mana nursing. Ng'ama timo nursing ing'eno ko nya dhi e technical college matimo mechanics electrical nyako dhi mana kamoro kaka KMTC. Koro nitie specific colleges ma gi specialize a specific courses. Sani because of the nature mar competition kata mane market sani you know most colleges gi offer a wide range of courses ma kata kidwaro course mar for example mechanics kata mageche kata mar production gi to inyalo yudo maka gin go prospectors magi kata mane fee structures magi. Koro en mana timo market research ni college makama gi effectiveness mar particular colleges managa e Kenya kae. But nitie colleges ma are already specializing in specific courses. Mangato nyalo identify ni kadwaro course ni tanyalo dhi ka nyalo dhi kae. Kadwaro course berbe ka gipenjo e yo makare mondo ng'ato luar in the right place. Exactly. Penjo no ber. Consultation before you do something. Consultation kaka koro wan mane ot. Idichuo in gi jaodi. Ki consult ni adwa timo kama kamae be ober. Iyudo ka you never go wrong.
to kibuka nini mocha ni an wadhi atim kamae to nyaka ihinyri kamoro. Koro consultation no kata manyo advice kuom jolony en gima important. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono. Ote makamago Erick Wasonga biro bedo ka duoko achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa. Willis wacho ni I'm Willis and my question is TVET in TVET is there government support keto kanyen bracket help. Ote machielo mwanyalo yudo Steve wacho ni I have C but I have no course due to low grades in English. How can I be helped? No yudo C to yudo English kanyo pono no yudo grade mapiny. Peter Otieno bende wacho ni sasa kama mimi mwenye nimepata D- sijafanya physics, nimefanya CRE business geography, naweza fanya course kama gani, mnisaidie hapo tafadhali. Kama na enya Peter Otieno. Helena bende wacho ni Ramogi nyathi ok odhi nyime apano wacho kanyo ni gisomo to gik machalo gik miloso gi wiring to ong'eyo. Ere kaka de konye an mama Helena. Aya, mago mana moko kuom mapenjo ma joneno magwa penjo okinyi makawuono. Wachaka ne kanyo kod penjo mokwongo ma bende openj kanyo. Kuonde tiegruok mag TVET ka nyathi ondikre mar mondo mi odhi kanyo. Wantiere kod gi 226. Gintiere kategori ma bende KUPS no wacho ni ng'ato nyalo chwalo kwayo margi. Bende gin bende sirikal nyalo jiwo somgi. Kaluwore ni jomoko ponono nyalo dong' pacho ka giwacho ni ponono janyuol na onge pesa mar tera kata TVET kacha kora donga dala. Bende sirikal jolo somo makamago bende. TVET courses serikal jologi, especially the government TVET institutions. And that support mar category adekcha gin kod scholarship, a loan, gi household. Koro seche ma itimega scientifically kuom jok mo apply through the KUPS portal. Koro ki apply through the KUPS portal, gibro ng'iyo gini through gimiluongo ni means testing instrument. Means testing instrument en lony manyasani matimo scientifically selection kuom nyithindo mo apply for particular courses. Scholarship imiyo giga 50% koponi equalify. Loan imiyo ga 30% koponi qualify. Then household gin koro ging'iyo ni need mar nyathi depend ni NAD ochal nade imiyo gi 20%. Koro kae mane ji penjo niya need gi sirikal biro ng'e nang'o. Kata ma loan gi sirikal biro ng'e nang'o. Kanye ma sirikal okete caveat, sirikal oketo nwa scientific mode magiyierogo. You understand? Koro 50% scholarship, full scholarship. 30% imiyo loans. 20% means by needs, by kaka dwaro mar ng'ato romo. Koro mane nitie category ariyo cha, adeka nitie vulnerable, nitie less vulnerable, nitie kata ma needy cha, much needy cha. Koro kamane ka ging'iye. But for technical institutions ma are government sponsored, gin giyudo ga loans. Now, kama koro shida chako wuoke en ma. Sirikal o place nyithindo, for example, through KUPS. Nyithindo of LAD, a public technical institution. Puonj koro dok piny. Nikech nyithindo samoro overwhelm gi. Nyithindo ng'eny. Manya makoro chuno ni nyathi kata ma facilities. Ido ka most college, TVET colleges poko bedo staffed maber, poko megi equipment maber. Koro mane shida mantie. Koro ido ka most technical institutions mar jigi wegi. Jopuonj, instructors ing'iyo gi wang' marongo. If you miss classes, you be apprehended. Ipenji nang'o mi miss classes. If the equipment are not there, school emakoro is responsible for that. But to answer that question mar number chiel no, eni gibedo ga gi support mar help. Number 2, wan gi Steve.
Steve oyudo C plane. Lakini languages okodhie maber. Yes. Aya. Chiwo kanyo specifically English. To Kiswahili otimo nango. Nikech ing'iyo kata mana result kaka sani kod ing'iyo niya mathematics one of the languages. Yes, monyalo bedo English, Kiswahili kata KSL. Kata mana sign languages. Koro magi ariyo gi to timo odhie nango. Koro kiko meja on English as such ange nitiega mentality ni sisi Jaluo Kiswahili si mdomo yetu. English noko dhie maber, Kiswahili nyaka beni nitie kaka no dhi. But again, kodhi timo diploma courses, odhi ong'eni kodhi a technical part of it, the languages will not be so much necessary. Nikech wacho ni adija stima, karamaja plumber, odhi wacho English gi pipe. To o qualify for diploma. Dong ponono kodhi tiyo ne ng'ato kacha to bochune mondo wach English kosema mago to koro ng'eyo nikech all along osebedo kodhi chakre primary nyaka secondary. Koro kodhi tiyo ne ng'ato, what is your name? Akia nyinga eka kodhi nikech okia English. Aya Peter moyudo D-. My group manowacho. Peter, I encourage you, do not give up nekech niyudo D-. Ajang'is ga nyithindo kobiro ira for career guidance. Ni yalio Peter si ndwele. In gima inchi yudo cha, mano gima nosekalo. Wang'ini ya D- nie. By the way, Joyce besa fanyo gani kidhe interview. Onge ngama biro penje ni KCSE ni yudango. Ipenje ni itimo course mane. Kuro D- mare no owerego o focus watch ni an course makamae ema radhi timo to chieng' modhi interview idhi penja ni kelo boke ni mag somo o kelo boke ni mag form 4 certificate ing'iyoga just to confirm ni Erick ma wuod Wasonga cha nodonje secondary kamoro. Don't you understand? Mondo kik bed niya ino kaka koro saboro e Kenya kanyo wan gi ng'ane en telo makamae to ipenjo ni be nodhi e form 4. Koro mano kik chand Peter. Ato bende nitiere janeno Mama Helen, no penjo ni nitiere nyathi ma ok nodhi mbele kod somo to obere gige wiring. Ponono adwa mana mondo mi amed penjo ni we nikech adira wayudo ni nitiere nyithindo moko ma ponono class 8 no kigitieko. Form 4 bende ok ne gidhi kata secondary kata gionge certificate mar form 4, onge certificate mar class 8, onge certificate mar form 4. Gin bende ginyalo dhi e TVET institution to ponono ibiro penjgi certificate mar form 4 kata mar class 8 kapok orwakgi kacha. Kose gini timo nang'o? Erokamano. In fact, jok machalo kaka case mar Ellen ng'eny adir ma Nyasaye gi ng'eny kai makoa kelie nita. Nyathi moko timo class 8 to king'iye to en gi skill mar kata mana electrician kaka koro wiring mar nyathinie. Gitimo courses mag nita mana keloja. Nita grade 3. Karwa kacha wakaoge gi birth certificate, registration mar birth certificate. Kaonge gi birth certificate to sagi kigina paga boro to obro timo penj mar nita grade 3 gi ID mare. You understand? Aya, nita ochako kete mayot. Be in fact kata birth certificate go ok ochuno. As long as ni nyathini obiro mosomo, osamiye kata ma admission number mar college ka koro KCT kacha. As long as in admission number mar college, we shall register you for nita. That is what the government is advocating for hands-on skills. Ng'ato kaka nyathi mong'eyo wiring ni, nyathini kwanza onegiore ira monda wuo kode. Erokamano. Kata kamano min gi ok onyiso anoneno wa e gweng' mane. Ageno noluwo TWAK achiel kachiel okinyi ma kawuono obro bedo komanyo konya e yo makare. Adwana med somo moko kuom ote ma joneno magwa podi medo chuolo no okinyi ma kawuono. Moko kuom gi Erick biro bedo kaduoko achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Janeno wacho ni mwalimu, good morning, I am Steve and this is how I worked. Grade C, English D, Kiswahili D, Chemistry D, Biology C+, Geography B-, History B, Agriculture B-. How can I be helped? Ayapono dwaro course ma onyalo timo. Ruth Nyathi Ochieng' bende ng'isa kae ni Joyce penjna wendo ka gin gi course mar specific subject to fee range adi. Awinjo TWAK ka an umoja. Linet bende wacho ni Linet nilipata grade ya C but nilikuwa nataka kuenda kufanya nursing though sikupita maths
Sasa naweza fanya course gani apart from nursing? Mago mana moko kuom penjo. Majo neno magwa penjo okinyi makawuono. Penjo thoth obro bedo kwa somo moko kuom gi kawadhi mbele okinyi makawuono. Iwinjo moko kuom penjo. Kata wanyalo wacho ni gin achiedh nade joneno magwa moko kia gino maginyalo tim kaluwore kod grades magiseyudo. Duoka bana kama nwachako gocha. Consultation, career guidance and counseling. Ido course kaka koro mar Steve. Steve nigi C-plane. Steve en achiel kuom nyithindo mang'eny manigi such a problem kata managi subject cluster kaka neno ko opango kanyo no. Koro kidwa timo career namba 1 nyaka ibed gi plan A gi plan B. Kata ka nyichi somo plan A gi plan B. Career ni kada time to nadwaro timo course ni to samoro nitie hindrance e subject modhi ohinya. Ana nyalo mana advice kopo ni en Nairobi to obro miyo gi namba na donge ginyalo biro mondo wabed kod gi page mondo warang ni mage subjects miyudo to course mane midwaro to ka course ni idware tinyalo yude kanye. Awachoga specifically ni nyathi madwa somo is not a must ni mondo som KCT kamantie college na kaidonge to anyalo miye advice ni kidwa timo gini dhie college machalo kama gi grades meke ni meyudoge to podi dhi makonyori. Aya wadhi kuom Joyce. Joyce specific subjects for specific courses and mana maybe courses kaka mag sciences idwa timo maybe weche mag thieth nyaka ibed gi specific grades subjects for specific that course. Koro mano to nitiega specific subjects for specific course. But as long as you qualify or you meet the threshold mar that specific course midwaro gacha. Nyako madwa timo nursing. Ka maths no hinye e nursing onyalo chako kata dhi make MTC kae nitiere kaka inyalo chako from a different path kiyudo diploma to inyalo switch to the path machielo midwaro cha because giran ga machalre. Koro inyalo kama chako kata mana gi certificate kaso idhi malo ka kamano ichako na gi pharmacy to kisetimo diploma to you have got a diploma makoro nyalo switchi titimo machielo ni. Koro en mana timo inquiry ni kae kana okaido course ni nursing to how else can I the nursing kaka MTC makani the door is wide open. Kana ma colleges matimo medical courses the door is wide open but through consultation. Gima chando wagani wadani mondo wadhi ni anasabiro so ya course ni. You understand? To kinge colleges matimo the specific course midwaro to ka uthulo mari kata ka en Kisumu kata ka en dala kaka koro Rongo wakachacha inyalo dhi colleges makanyogo tipenjo ni adwa timo course makamai. What is the option ma anyalo gike e target mara to mage subject cluster manogo. Wawuoge comfort zone ni wadwa mana bedo piny dhi many na course ter nyathi odhi owinj gi ite. Inoka koro Helen okawo nyathino, Helen obede ka, nyathi obede ka, to jalony penjo to pimnegi. To Helen be ka koro dogi nyathi to koro ng'ise dongi winjo. Iya mua nango. And osakonya mang'eny. Alafu courses bino sani Kenya makane. Nyathi kik tim kosa nikech an gi nyithindo, nang'isi kama last time. An gi nyathi masani noyudo B+. Noyudo B+ e KCSE. To kana wuyo kode about the causes, nong'isa maber ne Mr. Erick, an kalure kaka nacha timo penj, anto mato adang'isi adieri, mato grade mara, course ni dhi chanda, wecha gi diploma, kika dhi mbalariany. You know, honesty is a virtue. Otim gimong'eno onyalo time yo makare. Nyithindo dimo sadhi e university, to ka gike year 1, to giyudo ka koro tek tota. Ng'eny sana. Koro yudo ka dropout rate mag nyithindo mosomo madhi mbalariany. To course magidhi gitimono koro rido negi nikech samoro oyudo grade bakata no buoge. Start from where you are capacity mari nyalo bede.
Mani advice manyalo nyiso nyithindo. Ruth nyathi Ochieng bende openjo moro kaya. Ageno ni winjo penjo mar Ruth nyathi Ochieng openjo kanyo. Openjo ni ka be untiere kanyo kod course mar specific subject. Okay, ba duoke ni Joyce, cause nen Ruth. Nen Ruth, course mar specific subject. Again specific subject matine ni pono kitimo kwano to inyalo timo course makama. Mago be ntiere adiera. Dog mana sawacho ni asa duoke ni nitiere courses mag specific subjects. Kaka for example, biology is a requirement. Biology kata chemistry is a requirement for the medical courses. Or maybe engineering courses, physics is one of the requirements of the engineering courses, kadamana mathematics. But after all is said and done, any nyathini interest mare ni kanye. Koro kochako kadaba gi diploma, kada kochako gi certificate, chuno ni nyathi dwaro course moro, to en gi grade ma qualify for diploma, to nyako chak mana gi certificate mondo tere malo. Koro mano be gimachielo mabe wang'iyoga. Adwa na med somo moko kuom ote ma joneno magwa podi medo chwalo no okinyi makawuono mondo Erick odwogi kapok watieko twak mar okinyi makawuono. Jidena wacho ni I scored C plain math, I scored C plain maths, I scored D plain, English C plain, Kiswahili B+. I did geography CRE. Which course am I qualified? Kindly help. Stacy bende wacho ni nimepata D- na sijafanya physics, nimefanya CRE business na geography. Naweza pata course gani? Nisaidieni please. Janeno moro wacho ni another question is this. Can I do a medical course with a cluster of 38? Mago moko kuom penjo. Duncan bende wacho ni an Duncan ka wuoko mabe ayudo D+. To be anyalo timo course mar mechanics. Mago moko kuom penjo. Iwinjo penjo ma joneno magwa penjo okinyi makawuono Erick. Awinjo. 38 points. Jedana. Koso wacho ni Jidena. Jidena oyudo C plain. King'iyo subjects mage, gin subjects ma moko kodhie maber, moko dhie maber. Jidena, interest mari, course mane dwaro, mondo kik wayier ne ng'ato, ni Jidena the team course ni. Obeda ne pinyo gomba kakien, wach ni anada timo ma. Adwa timo ma. To ka en Nairobi, Jidena bwa gombaka. Mondo akonyi kaluwore gi subject cluster mar nikech mana kama nachaka doke. Plan A, plan B. Kupo ni dwaro timo course ni, to subject cluster ogoli oko. Ere kama chielo mwanyalo ketie. Nikech courses to ng'eny, kendo courses man gi market. To ok anyal yiero ni, nikech anyalo nyiso Jidena no dhi otim mechanics, to kodwa timo mechanics. Do ing'eni ka wacho kamano to kakonye. Koro en mana yiero, owachna adwa timo course ma kamae, to wabedo kode piny, to wang'iyo the subject cluster. Subject cluster nyalo bedo donjo kode. Aya, Duncan chano penjo ni? Penjo bende thoth ahinya nikech wantiere koda penjo machielo. Duncan penjo kae ni koyudo cluster mar 38 bende onyalo timo medical course. Biro luore. Cluster mar 38 points kodhi e KUPS biro miye the course monyalo timo. Kopo ni ofaulu donje KUPS portal biro konye kaluwore gi the clustering mag subjects. Mar ariyo luwore gi university kata ma college modwa dhiye. Nikech ing'eni cluster points gi be gichak gidhi gi specific institutions. Institutions gidhi gi demand. Nyathi madwa somo Nairobi kae, iyudo ka demand ni malo e colleges kata ma universities ma Nairobi kae. Nyathi madwa dhi kata mana school kaka koro Rongo wa kochacha, iyudo ka demand mare koro dok piny, inyal kawe. Koro mane portal ni ema biro miye direction mar gimonyalo timo. Duncan bende no penjo no yudo D+. Bende onyalo timo course mar mechanics. Kabisa. Duncan nyalo timo mechanical engineering, onyalo timo mechanics, mar loso geche, wiring mar geche, o qualify as long as ni o accept no dhi chako gi certificate mondo bi otim diploma. Onyalo timo certificate higni 2, koro odhi e diploma, ok odhi timo higni 3, odhi timo higni 2.
onyalo qualify. Ote thoth ahinya kata kamane ng'isa ni thuolo mar okinyi makawuono machiegni rumo kapok watieko twak mar okinyi makawuono Wasonga. Kono dhi e kuonde tiegruok mago mag TVET e pacho kae. Ere kaka onyalo jiwo nyithindo madhi e kuondego mar mondo mi ka gisetieko tiegruok to ponono gibed kod thuolo mar mondo mi giyaw ohelni mag gikigin kata ponono gibed self-employed mar mondo mi kosewuok kacha to koro ok ochuno ni odhi omany tich e apisi to koro ndikore tich kigin. Ere kaka kuonde TVET iko nyithindo ne wanyalo wacho ni en entrepreneurship e yo makare. Ema da wacho. Wan ga gi chenro mar entrepreneurship skills. Mostly wapuonjo ga entrepreneurship skills, business management gi communication skills. Entrepreneurship en kaka isatiegori ida donje e field mar ohala. Ibro wuoyo gi ji nango, ibro timo andi nango, ibro manage finances magi nango. Communication skills en kaka itimo course mar, for example, mechanics. Be in gi approach mar customer kata kaka inyalo convince customer mondo mi this type of biashara. Aya, nitie organizations mabe sponsor kaka one KCT, one KCB, Kenya KCB Foundation. KCB Foundation saino ka nyithindo giyaone gi business name, nyathi mosasomo, kitimo maber, kidhi attachment, imi nyaka toolkit. Aya, gi ori e field, gi follow up, ma gimi kata mana startup process mari. Aya, organization kaka Joshofko kata ma Jo Hope gini gi that ability mar empowering ngat mosomo with equipment. Koro entrepreneurship, communication, business name, kaki ya business name and organization skills mago one of the things mabedo in iketega i causes mangato temo. Koro nyathi ka somo kiko wajna anatimo mana makanika to ko wuok kanyo to anatimo mana food and beverage kata mana hospitality industry to ko wuok kanyo to onge gi idea on what is about what is happening a market okokai. Koro it is important ne institutions opuonj nyithindo the basic entrepreneurship, communication, business name and management mar organization skills. Wachni mogik Erick Wasonga ka waloro twak mar okinyi makawuono wadong magi dak achiel kende. Wachta mogik ana ajiwo ma jonyuol. Jonyuol kik ichwanyri gi nyathi mane ok okelo grade mane dwaro. Mano kende gima nyalo jiwogo jonyuol. Kik ichwanyri gi nyathi mane ok okelo grade mane dwaro. Mi nyathi thuolo kano ok oyudo grade madhi e university. Idea moro ni nyithindo temo kalo be nyaka tim mana nursing engineering ja. Be wawuoge. We have got so many courses, nikech courses go gin competitive. Wame nyithindo gi thuolo mondo yier course magi dwaro mondo konygi. After all ka nyathi osomo en ma course no dhi konye. Kotimo wrong decision kata kotimo right decision in gi right mar ng'iso ni ma course ma inchi yiero. Ka kamano kawuono chieng Valentine. Valentine ji oritre nekech ng'ano wacho ni Valentine en weche moko mag gine ka. Koro Valentine en weche mag hera. Her nyawadu, her jirandi, lemne jowadu mondo wabed kanyakla kaka jopiny mohero wach Nyasaye. Dong Nyasaye ogwedhu. Erokamano ahinya Erick Wasonga, admin KCT Isili Campus kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono ibi wago mbaka kotudore kod jiwo somo e kuonde tiegruok mag TVET. Nyakwa Ramogi wach moro wiyo wil gi wacho nikech wasetieko twak okinyi makawuono iriembo wakae. Oh no. Jok majalo consultation unyalo mabiro ira Isili on 5th Street kaka kamande nyalo mago namba na 0720 393988 nono abiro ariyo nono adeko chiko aboro. Anabro miyo free career guidance and counseling kikuchula. Erokamano ahinya. Nyakwa Ramogi Ajwang' agendo ni winjo mbaka e yo makare kaka janyuol ne ni bedo machiegni kod nyathini gi sani ahinya to nyithindo ma oyudo grade mar dhi e kuonde tiegruok mag TVET mar mondo mi nyathi oyier course monyalo timo e yo makare. Tije lwedo ber kitimo tich ma inihero maonge ng'ata mochuni godo. Wakaw yueyo madundo gi sani tok yueyo to nyawadwa Jailieta
ikore e yo makare mar kelo ni chenro mar tedo gi chiemo achiel kachiel. Waneno ni odiochieng' ma kawuono chieng' Valentine gi konwang'o kata gi tedo nwang'o e chenro mar tedo gi chiemo. Kik idhi mabor.